Familia more gweng' ma Big Tree e kachung'od bura ma Kiminini e kaunti ma Trans Nzoia koro manyo ratiro margi tok guogi ariyo mag jirandgi nego watgi kane rik dok pacho kowuok e tich. Familia no wacho ni dwaro margi en mondo odonjne wuon guogigo. Koro giwacho ni okang' margi no osegore e lwanda nikech obila nochopo kama masirano notimore bang' ndalo 4. Gino ma giwacho ni nyalo rocho chenro mar timo nonro. Komanda mar obila ma Kiminini John Onditi owacho ni obila mar Okwachkich dhi mbele gi timo nonro e wi masirano kendo gibiro golo lipot margi tok ka gisetimo bero ne ringre. Jodak makono wacho ni mano ok en mokwongo ma guogigo kayo jodak makono, ka koro gidwaro ni mondo obila okas wuon guogigo mondo otwegi kata oger chiel e puothene. Simu ya mtu ambaye sikujua alikuwa nani, na akaniuliza, wewe ni Madam Concepta? Nikasema ni mimi. Akasema, mimi niko hapa kwa Wabuke, kwa kona ya Kangumu, na kuna kijana mahali hapa ambaye ameumwa na umbwa na hajiwezi, na ameniambia ni mtoto wako. Kwa hivyo nataka ufike mahali hapa ukaweze kumuona kama kweli ni mtoto wako. Wakapasha, halafu nikaona kijana amelala chali. Niliuliza mtoto yangu, shida ni nini? Hakujibu. Watu walikupiga ati alisema tu mbwa kwa sauti ya chini kabisa. Kuna watu wameumwa. Huyu kijana sasa ni namba 10. Mmoja nilishuhudia akiwa Kitale Referral Hospital akiwa amelazwa huko na ndugu yake, but up to date hakuna kitu alifanyiwa na hakuna hata gharama walimsaidia kutibu huyo kijana.